oting'o go gima joma moko e gweng'. Yes, mani luongo ni women empowerment. Dongruok mar mine en gima ber kendo en gima ber saidi nikech omiyo mine nafas mar bedo gi maji kujitegemea, gibedo gi teko mar giwegi. Nitie thuolo mang'eny, nitie gik mang'eny minyalo timne mine dala kuchocho e gwenge. Nikech mine ma gweng' bet yuto gi nyalo bedo matin. Koro nitie gik mang'eny minyalo timnegi mondo yuto gi kendo gibed motegno e ngimagi. Gik mang'eny mopogore opogore. Gin kaka mage go? Mokwongo inyalo migi gimiluongo ni training. Kaluwore gi ohala, kaluwore gi kama e Nyakach. Ing'eni wan kaka wan joma mine ma Nyakach sub county wapuro. Nitie gik mwapuro mang'eny, ohala mwatimo mang'eny. Koro inyalo mi mine makamago tiegruok mondo ging'e ni to kapuro gima kama tanyalo timo nang'o mondo yuto obed maber. Iwinjo? Mar ariyo, wanyalo manyo ne mine gi market kuma ginyalo use gigegi. But kang'iyo kaka koro wan Chichwa en Katito. Ipuro Wasare kachacha. Mano e Nyakach county, Nyakach sub county. Iyudo ka chirni kuma giuse timo maber, but ok tim maber nikech ok giyud tiegruok malong'o manyalo miyo gimed endelea kabisa. Emomiyo ng'ato yudo mana mochamo gi sanu. Ng'ato yudo mana mochamo gi manyalo uso matin to nyalo ng'iyo go gimonge godo. Yes. Koro e tiegruok gi awach ni kaka koro in miyo majapur kata ng'at majapur e gweng' kanye kata Nyakach kaka iwacho. Yes. Lokruok mane ma bendo nyalo keto e gike mopuro, mwandu ne mopuro kata kaka ouso mondo kelo lokruok kik obed gima dotime kamano higa mokalo, higa ni be notima kamano onge lokruok maduong' mawuoke. Mokwongo nitie gik minyalo time. Momiyo na wacho gimiwacho ni tiegruok